timore odiochienga ma kawuono. Nyakwara Moge Jwang' wadhi kama chielo bende wadarango chenro mamoko bende madhi nyime kar kae. Mano riwruok ma ochung'ne weche chiemo kod pur, mano wacho kanyo mano mar FAO, mano Food and Agriculture Organization, FAO, koro kod sirkand kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono ochiwo mich mag bero ohala mano manyasani kaka pith gwen kod nguruwe ne girube ma opogore mano mayudore alwora ma Kisumu. En mich ma ochiwo mane ochiw eneno ni grube go bende odongore e yor timo ohala kendo kedo kod dhier. FAO ma bende tayo chenro makamage counties ma Kisumu kod Nairobi kuonde mopogore ma bende yudo ni thoth rowere onge tije kendo ne ochiwo thuolo mondo mi grube go or kwayo kaka inyalo konygi mano mag medo yuto margi. Moko kuomgi bende koro ne ochopo kanyo wawinja ne kaka chal mar wach nitie. Ne grube wa mopogore matimo weche mag hotel, weche mag baking kata loso cake gi mkate. To equipment mokelnwa kawuono ok en equipment mokwongo. Chien kacha nyiche ne FAO osemiyo grube mamoko bende kony mopogore madhi miyo gitim ohendnigi e yo makare. Kendo dwe manyien wabro yudo kendo kony ne grube moko machalo kaka posho meal to gi gik makamago. Koro kony ni te en $1,700,000 to mwayudo kawuono total cost and $1,1.5. About a month ago, we gave some of those beneficiaries equipment which were around transportation systems, and today we are giving items which are mainly around their high kitchen value addition systems that we are giving today. Adieri kawuono tich tire Kisumu County. Gimotimnwa en gima duong'. Gikonyowa magikelonwa machines mwadhi tiyo godo kaka ana ja bakery bakery na kanyo okelna oven nani dhi konya e ndiko jok moko 2-3 e bakery na kar kanyo. Aduoko erokamano maduong' ne government. To kawuono kokalo kuom FAO gi county government ma Kisumu abiro kao grant marwa ma en incubator mabro konyowa e hatchery mar nyithi gwen ma kendo bro bedo konyruok ne jomoko mok gin youth members, mok gin group members.